Ramogi TV, Machakos County. Ramogi kogo kigwenge ma Machakos wateri nyaka Kisumu kama Obunga FC ni Omalla mamalo e orako mare kuogni tuke mag Safaricom Chapa Dimba e kinde ma wichbar ma giyudo en ni manyo jatugo madhi umo fuok mane owe kod jatugo machon Omalla makoro sani en wach ma pod miyo gi wichbar. James Opondo donwa chenro mar ikruok komiwa mathoth kuom lokruok ma piem mag tukego kelo e kor gwenge ma pacho ka ahinya to e kaunti ma Kisumu. Piem mag tuke Safaricom Chapa Dimba ukayo kawang koro ochomo tima mar Obunga FC kalore ni tukego ibiro bagi kaunti ma Kisumu kalap tuke ma Kenyatta gi mano ma Moi Stadium ema dhi bedo oguro mag tukego. Ikruok dhi nyime kawang ni liet mag tukego golo nyaka johera mag adhula moting koda kamago mag Obunga FC oko e orako mag goyo ongeng'o gi kido makende mar thalo kata goyo bul motelone tukego. Omondi en jatugo e tim mar Obunga FC kuom higni mokalo 6 kendo japuonjre e sikund sekondar ma Alliance e boma ma Nairobi. Were mare e tukadhula nofwenyore ka pod en kidoro kendo kata jonyuolne osetaye e yo makare ka olero ni sulwe mare nochakore bang' tipone mienjo e tuke Chapa Dimba. Tok nyuole to nikech geto bende talent mar mpira ni malo wa decide ni mondo wamiye opportunity main wachake chaka gi mpira to en nyiewo ne wuoche to en nyiewo ne mpira koti to ken wanyiewo mana moko. Gik mang'eny mwaseyudo e Chapa Dimba mar Safaricom ni gin kaka balls to gi makoch moko ma oko be neno kaka wagocho to ka wamoro gi to ginya kawo etero etime madongo dongo. Ndalo koro kayo kendo jotugo ni Omalla mogika mar ikruok e kinde ma wichbar mar many jatugo madhi rwako wuoche jatugo machon Omalla medo sesre bang' jatugo no yudo gwel e piny mar Mali. Penjo en ni bende Omondi nyalo dino fuogno. To koro sani kalure gi ma ok wanyal geng'o, ok wanyal yude nikech en Mali. Koro miyo kar loyo kanye mosebedo wichbar ne tim ni to watemo mondo mi ng'at mane ni e bench kane Omalla gocho mondo temane ka dirwako wuoche ne no. An sure ni wan ready ka wakonyira konya gi mafans wa ma Kisumu kae. Wan sure ni wadhi tingo kikombe mar nationals. Obunga FC koro kwayo johera mondo owuog oko kar romgi mondo omed gi mbi kod mijingo mar kelo loch Kisumu kendo. Kalore gi jonyuol Omondi ma bende en patron ma Obunga FC, johera gi bende nigi ting' e duoko maber mag timno. Mpira ok inyal loyo kionge fan. Koro wamor kabisa ni mafans kata kineno ka bunde osechako donjo. Meaning ni mapok nwaneno ya kuonde moko ni mafans bende sama players betimo training ni mafans osechako train kaka gibro go bul. Piem mag Chapa Dimba bende dhi nyime gi yudo puoch e kor gwenge kalore gi lokruok mosekelo e kind jotugo kod jodak e pacho ka kendo kaka jatugo Omondi lero tukego mos oseloko pach oganda e kar dak mongore ma Obunga kendo mos Obunga bende koro ong'ere kaka kar dak were. Ji ong'eyo koro ni Obunga en kumoro ma nitie nyaka talent apart from the bad deeds man itimre Obunga. Kambi mar Safaricom oseketo chenro makare mar neno ni chenro ni odhi nyime e yo makare kendo kalure gi kambino giketo tenge omenda makore lach mar neno ni chenro no odhi makare. Kwanza namba achiel both boys and girls dhi dalagi million achiel cash money. Number 2 that is runners up be bro dhi dalagi 500,000 alfumia beach both boys teams and both girls teams. Number 3 bro they dalagi 250,000. Piem mag Chapa Dimba isiro kod kambi mar Safaricom ka gigeto timbe mani kor gwenge mag rowere mani kind higni 16 gi 20 ka gimiyo gi thuolo mar nyiso were kod mich magi ka wang'ni tukego ochomo kaunti ma Kisumu rang'iny mag nationals kochakore chieng' tich abich. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi koro adonjo motenda kod weche mag ng'wech ni kocha mar